Erokamano kuom keto Ramogi TV ka endi buch jopiny koro chakore sani. Honorable Beatrice Ogolla men Seneta Mogwel ni kodwa ka erokamano ahinya kuom miwa sechegi Honorable. Kwanza mokwongo ang'e ni nitiere ka gokinyi. Nantiere ka gokinyi. To era main go mene jopiny omi yie mondo ibed ka nyaka sani. Nikech ing'e ni jothurwa be kwa bedo kuonde gi ka ginyalo yudo feedback gik matimore kuonde ma wantie, nikech kuonde ma wantie gi gin kuonde ma wantie e logi. Watie e logi koro ka thuolo yudore ni mondo wago mbaka kodgi to mage yore mage yudo go feedback moa kuomwa. Wan bende wanyiso gi pek man kuonde gi, wadwoko negi to gin be wajiwo gi e tije magitimo. Erokamano. Gima lich ahinya sani makoro chapo gi un kaka senators ni to counties ochomo kanye. Ombulu nyobiro mondo umed counties pesa obed bilion 407. Ugo ombulu ataro koro en bilion 385. Governors koni counties digo kor. To un kaka senators untie. Counties ochimo kanye. Trevor, kapok wadhi kuma counties ochimo to miya thuolo mondo amos oganda wa joka Ramogi no imore duto kuonde ma untie. Ang'eyo ni koro utieko tijeu bang' tiyo matek odiochieng' mangima nikech ing'e ni koth chwe thurwa. Jothurwa be gin joma tiyo matek koro gisetieko tich koro warwako gi e mbaka mwadwago ni to Trevor ipenja penj makare kendo en penj ma an bendo maka kaka senator nikech ing'e ni Senate en od bura mane jopiny oketo marito ber mar county to gi sirikal mar county. Tich mas Senate en go en ng'iyo ni county dhi nade, en ng'iyo ni county onego bed gang'o, en ng'iyo ber madhi e county nikech sirikal gin ariyo mamalo to gi mapiny. Trevor, counties ok dhi maber. To kendo adwa nanyis oganda wa ni counties ok dhi maber. To en gima chalo plan maduong'. Kapok wang'iyo gima timore sani, to mondo wanyis oganda wa ni mondo giyaw pachgi. Kwa dhi historia machon, ok mae mokwongo mochake counties. Chon nosechak regional governments, to ma be kaka noneg-gi. To be oganda wa mondo ng'e ni jatelo mantie sani, ma wan be kaka jo-Azimio ok wamorgo, to wang'e ni gin bende ok gimorgo nikech ging'e kaka nyodhi, en ng'ano ma kanikelo devolution nokoero. Devolution. Omiyo gik matimore duto te Trevor ok gitimre yo maber nikech waneno ni nitiere plan ma jatelo nigo ka achiel gi joge mondo githung counties mondo counties mos ka gombo gi mondo gore piny. Ang'o momiyo awacho kamano? Awacho kamano nikech e pesa ma koro idhi chiw masani mipenja mang'eni koro kelo wach to kendo kaka wan senators ok wamor nikech counties wan ambassadors me counties. Ka gimoro ok timre maber matiende ni gino duogo kuomwa. Wan kaka Senate nyocha nitie figures adek. Figure mokwongo Council of Governors no propose ni mondo wamigi bilion 425. Commission of Revenue Allocation no propose bang' timo kwan gi ni wamiyo counties bilion 407. Treasury through the National Assembly nyocha propose bilion 385 makoro kelo wachni. Ok okelo wach kende ne jopiny to kelo wach ne nyaka wan senators mek Azimio nikech jopiny kaka nyogini odhi ageno ni usewinjo ni wan gi senators 22 manyogo kura katamore ni counties ok nyal mi pesa. And magi senators moa Tanga gin senators mag Kenya Kwisha government. And mano nyiso wania ka gin e sirkal giwuoyo ne jatendgi. Ang'o momiyo awacho ni giwuoyo ne jatendgi? Nikech wawinjore kodgi. Wan nyaka gi committee mar finance and budget mobedo piny mong'ado wan gi a report e Senate moa committee mong'ado ni wadhi miyo counties bilion 407 mokelo on the floor. Ma jalup jakom ema move that motion. Jakom mar budget committee iluongo ne Senator Governor Ali Roba. Ung'e ni Governor Ali Roba gini nyocha gin jo UDM mane jo Azimio. To bang'e ng'ama koro telo sani nong'iewo gi modwoko gi korgi. Koro ma committee gima committee owacho e parliament. Committee tiyo on behalf of the house. Koro committee osedhi ong'ado mokelo e parliament ka koro ikelo oluong gi kinyi sano momigi order ni ok gidhi
choro pesa mwawacho no gidwaro ni mondo gichiw bilion 385. Trevor mane momiya wacho ni sirkal masani onge goodwill gi the counties. Ineno ka county sani kedo motegno mondo mi ne wakedo kendo adwa nyisi ni ne wakedo nikech kane ok wakedi ne gilowa gi namba. To adwa ni mondo anyis be jopiny kaka namba ne donjo mondo lowa. Kane wadonjo Senate, Azimio ema nyiewo namba gi ng'eny, but nikech ng'ama koro nie telo ni okwongo nyiewo jo UDM motelne gi Ali Roba, kato nyiewo jo Jubilee gi no jo Azimio, UDM ne jo Azimio, matiende ni koro namba wadong' ang'owa matin. Ung'e ni iye kacha wawacho, wabro wacho te, wabro debate te, to giko en nigo kura. Omiyo koro ombulu emanolowa, to ombulu manolowa jopiny nyaka ng'e ni en ombulu motelie gi jo Kenya Kwanza government. Mage e jo asik devolution. To un kuwuoyo kiling' Seneta, nikech ang'e ni wuoyo ga chien kanyo. Un sie monego bed ukedo ne county. Ka un emuchako ng'ado tie county. Jo ma jo Kenya Kwanza gin giwacho ni pachgi ne en ang'o miyo koro ne giyie ni bilion 385 ni en namba maber, mok bilion 400. Trevor, en gima lit ni Senate mane jopiny ogoyo ni mondo chung kaka umbrella mar counties ema kendo senators manie iye kanyo ma jo Kenya Kwanza chako go ber madhie Senate. Example, neno kaka senator kaka Mega Boni Alwale chikore kamor. Omor ni chiemo tam jo dalau. An sani kimiya chiemo an chindewa, achi Homa Bay. Kimiya chiemo natero Homa Bay, agombo mani jomoko bo meda. To mae ng'ama koro ni jogi wuok to gimomiye ni otero thurgi otamore mong'adi. Koro Trevor, gima nyalo wacho ne ogandawa ni Senate through Kenya Kwanza emano otamo counties pesa. And ing'e maber ni counties nigi problem mang'eny. E sama wantie ni pesa pok odhi e county nyaka ne December. And magi emano miyo wageno ni komed pesa to dhi konyo. Ineno ka ji ng'anyo, dakteche ng'anyo e county sani, Kisumu gini osechiwo notice kuonde ka kuonde mang'eny. To bende ng'anyo makoro wawacho no be ok en counties ng'anyo to koro ng'eny ji nikech kata mana national government naneno ka jomoko koyudo msara, but counties to koro rach nikech tich onge matiyore, ok inyal tiyo ka onge pesa. Jothurwa nong'ado constitution manyien ni services machalo health, services machalo water, services machalo yore mamoko machiegni kodgi, services machalo pi kaka wawacho, counties emane timo. To gigi ok nyal timore gi pesa ka onge. Trevor bende adwa medo niya, kidwa ng'eyo ni sirikal matiyo sani nigi strategy mar go counties. E budget no gikao 4 sectors. Gikao pesa gi medo a national government, like health is devolved, but idhi yudo koko health 2022-2023 budget recurrent mar health nationally ne 68.50, sane ne gimede 80.37, development ne 54.02, gimede 73. The same to environment, water and natural resource. The same to agriculture to gi urban development. Mago sectors ang'wen ma functions me county. Koro samikao pesa gi tikao ichaki medo sector no in the national government. Ma nyisi ni mago jok ma wasik counties. Seneta kawoni nyiso jopiny ni onge gimunyalo timo kaka senators nikech jo Kenya Kwanza oingo ungi namba to ombulu emathego. Ombulu emathego to nitie gima pod wanyalo timo nikech wawacho weche jopiny. Kendo kane poko gik kamigoyo ombulu no to wawuoyo mwawinjore. Adwa ni mondo anyisi Trevor ni mae en higa mokwongo ma senators opogore e paro. E higni mokalo senators osebedo gi ranyisi maber nikech gimitimo ne counties tiyudo ka giae pogruok gi ma siasa kendo gibiro giriwore kanyachiel. Miparo higa mokalo ji noyware mane gidhi e medition, and mae gima njo waparo ni wabiro dhi e medition ni mondo kogik twach 47
mondo kata ka joko wacho National Assembly to no oseyie 385 to kama pek en Senate nikech mane od bura mawuoyo ne counties. Mano tamore nikech ombuch joka nohewa. To kata kamano podo wa give up kata sani kawuono ne wawuoye equalization fund. Fund manolosi matemo ting'o malo kuonde matindo. But mato current funds madhi nolose ne kuonde man marach in the county. And paro mane nitie ni kuonde manasal kuonde motuo mondo nokel malo to nochako mede mochope 34 counties makore dhi mi. Na neno kamano warome. But mano kwane ni konyo nikech macha en pesa matin. En pesa maduong', en pesa ma ipogo e kind two governments ma counties dhi rango nyaka financial year. To koro sani Seneta jopiny bende chunygi go kibaji nikech niche governors okoni bang' dala 14 masani hapa ni koro dong dala moko 10 to counties dhi go kor. Go kor mar counties nyiso nang'o? Udwa riembo ji, ji dhi dala ok udhi tiyo, ang'o ma dhi timore counties ka Seneta? Trevor, en gima rach nikech ing'eni ka governors ogomo gima koro kelo gomo no, and Trevor ing'eni gomo to en gima nie katiba. Nika ok timni ratichi to in gi right mar gomo. Mana kaka jotije bende samosetiyo gin gi contract gi employer gi kaka county government kata national government kok chulgi to gin gi ratiro mar gomo. Mana kaka ineno counties koro dwa ni mondo gomo. Jotije dwa ni mondo gomo. Azimio be ing'eni wasebedo kwa gomo kendo wadok e ndara tich ariyo. Nikech ka gimidwaro ok timre to mano katiba oyie. To wan kaka senators mandetwa en ng'iyo counties matiende ni dwach jopiny to gi governments mag counties. Koro sama governments gidwa gomo to wan gi lit kaka senators nikech nyiso ni jopiny mano miyo omiwa teko mar bede senate ok dhi yudo services gi. Nyiso ni jopiny dhi osiptal to ok giyud dakteche, jopiny dhi osiptal to ok giyud yath, jopiny kuonde magintie ok biyudo pi, jopiny kuonde magintie ok biyudo services duto mantie. Wan kaka senators mano ok nyal bedo maber nwa nikech sama services jopiny ok yudi to matiende ni senate be onge gang'owa gi teko. Omiyo watemo kabisa ni mondo sirkal mamalo ochiw pesa ne the county governments. Trevor adwa ni anyisi kendo awacho ni ji gokinyi ni chik wacho ni ya ni county kuom pesa mora ma the national government oyudo 15% en mar counties by right, by chik constitution mane jopinyo o create go national government nyaka counties go. It means ni ya Trevor, kata ka national government ochizolo turu mar siling 100 to 15% onengo pokadhi. Kata kok cholo siling milion 1 to nengo dhi. Koro wawacho as a senate onge chik mawacho ni pesa gi nyaka ng'ato choki dweche 3 tento gige dhi mbele to government machielo tichung'. Omiyo waketo pressure kendo wan kaka senate wan gi geno ni counties nyaka mi pesa gi sun. Rach mantie e wach bedo gi pesa mar counties gi en ya sirkal mamalo nigi tim moro nigi kuno pesa gi gikuno gi to ka financial year dwarumo nie to giolo gi dichiel. Kati ng'eni ok inyal tiyo kod gi dichiel. Kato it means ni koro counties ichaki duoko. Emomiyo wanyiso county governments ni mondo giketi chenro mar tich pesa chon. Maka pesa ni biro nikech pesa tuwa dhiro to pesa donje tich mano ketene. Pesa kik bi kor kipango gimidwa tim koch mano be gik masamoro kelo mibadhi moko maricho e county government. Seneta ka koro watieko nikech saa koro mawa wang'wa. Jopiny ma koro winji ang'o ma ding'is gi mogik ka koro gipenjore to kare gini koro chomo kanye? Gima wanyiso jopiny ogandawa ni wabed motegno. Senate nitie kendo senate azimio senators ochung' motegno kang'iyo ratich counties. Kato bedo ni senators ma Kenya Kwanza to rito wach miwacho negi koa kuom jatendgi. To wan to waikore ni wang'iyo ni jothurwa nyaka yud services
monengo giyudi. To bende wanyiso jothurwa ne ging'i warit counties wa. Kwaneno kaka koro wantie sani e Kenya ka, kiyudo ka gima ne Baba Raila Amolo Odinga kelo ni counties gi e gima koro oganda wanigo. Nekech modong' to koro gimok wanyal kwano. Warit gi, wan ma wane Senate, wabed ka kwa fight mondo mwandu odhi piny, to jothurwa, jotelo mantie kucha bendo ti gi mwandu mokelgi, jothurwa bendo rit gik mitimogo. Erokamano Seneta. Mano ndebo Beatrice Ogolla en Seneta Moguelo wacho ni weche biro dhi maber lakini pod gikedo kaka senators obro neno kuma gibro chope. Wadhi ywe moro matin e buch jopiny kwaduogo to weche manyien pod nitiere mang'eny kik dhi mabor ahinya.